To kong'e weche mag sasa ne jo siasa madwaro kombe opogore opogore kaunti ma Homabay dwaro ni mondo koro us wechegi ne jopiny ma bende gikwedo jowetegi. Jalar kom gavana e kaunti ma Homabay mano migosi Ewach Kidero wacho ni koro jopiny dwaro winjo gima gibiro yudo ka giseyiero jotelo ma gin giwegi gidwaro tok mago mana seyo ka kinde ka kinde. Kidero ne lose gwenge mag Ringa kod Ewach Ward e kaunti ma Homabay kinde ma bende nodhi nyiso jopiny mondo wuog oko ka romgi okaw ombulu mana bende kodong' mana ndalo ma bende mana juma achiel kod ndalo matin kende to chenro ma kamano bende koro idhi lor. E thuolono bende koro notiyo godo e nyiso jopiny ni en koro koyiere to nitiere gik mathoth ma bende koro dhi kelo ne jopiny kaka pige ma onge to kod weche mago ma bende ten kaunti onego bed ni koro loso ne jopiny ma samoro nokosebedo koro e telo mokadho. Many Ringa ka with the highest number of votes. Come on. Administration maruri malo. Okimo wangeyo. Ipono nyalo dhi malo. Come on. Uwinjo kothi rowacho. Wach mar lek ni Raila Amolo Odinga biro ya hapa ya kwamba. Come on. Mondo bedi president ya Kenya. Come on, jatelo. Kamano nyalo timore mana kwa Kawo Kura. Come on. Wange ID. Come on. Wagone Kura. Rada. Kamano jatelo. Unawacho ni piny osiko dok sikie. Kamano. 2013 nochako mae. Kamano jatelo. Owacho ni piny osiko dok sikie. Yes sir. 2017 kelo computer. Kamano. Kaka no mae 54-46%. Bende kaka no maya. Kamano. Kamano jatelo. Tunyi pod bera ni owuotho gi Uhuru Kenyatta. Kamano. Nikech nowacho ni piny ni duong' molowa. Pinga wunya lego. Wazungu be nowacho you fight to live another day or idak mondo chieng' moro ichak igol lweny machielo. Kamano jatelo. Emomiyo nodak mondo chak ogol lweny. To wang' ni onge ng'ama nyalo rito Kenya ka molo Raila Amolo Odinga. Wabiro gero osiptal, wabiro bedo gi yedhe mana kaka kaendi iwacho ni ma daktari loso kacha ni onge yath. Nyamrero ibi chul nikech tiyo to pesa gi nitie tichama chama. Wabiro chulogi, wadonjo tarik 9, wayombo tarik 9 to unaapishwa a week later to giko dwe mar 8 Nyamrero ichulo msara. Nyithindwa matindo mwinjo some ECD. Donge? Kamano. Nyithindwa ki onge classroom. Ha? Kamano. Jopuonjgi oko ndiki tok chul. Kamano. Ha? Wadonjo to dwe mokwongo ichulogi. Kamano. Ung'eyo